Afisa mag arita mawuok e piny libamba ma Uganda ondhiyo jolupo 24 mawuok e dhowath ma Chula Ringiti mantiere Suba West Sub-County kendo mako yiedhi 6 e wi seyo ni ne gilupo ka gikalo tong'. Otieno manyoro yiedhi 3 nomaki kod apisa mag arita ma Uganda mane rigni apedha e nam Lolwe kama moko 3 nomaki kawuono gokinyi, kama koro kelo kwan mar yiedhigo chopo 6 kendo kelo luoro e kind jolupo. Kaluwore gi jakom BMU mar Ringiti Barnabas Odhiambo, yiedhigo ne ni kod jolupo 4 moro ka moro e kinde ma pedhano ero notimore, kokwedo wach mar ni jolupogo nokalo tong' mar Kenya kendo dhi lupo Uganda. Apisa mag Uganda koro wachore ni dwaro Sh50,000 mondo eka giwe yie ka yie kendo Sh10,000 mar kuom ng'ato ka ng'ato. Waganda oluwa gi neko Ringiti kani gimako ji nyaka dhowath mulu ni sani endi gimako yiedhiwa mang'eny kabisa kendo nyoro ne gimako kawuono giduogo gimako jomalo olusi gi jomgingo. Koro gimako wa pile pile mok giwenwa thuolo. Yiedhi gimako gidhigo. Gimako yiedhi 6. Ne gimako nyoro kawuono be giduogo gimako. Koro ok winj maber, dhano osedar ka odhi Uganda turi makwar. Joge wa kama sani kata yiedhi modong' Ringiti. Gin yiedhi mok nyalo tin kabisa. To jotendwa oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond. Koro wakwayo sirikal mondo donje wachni mondo kelnwa department moro manyalo Ringiti kani manyalo bwogonwa jogo. Gimako wi yidhi gineno ni yidhi ni dhi e nam mar Uganda. To kwang'iyo Mulundu nitiere Kenya. To koro gigolo yidhi gigolo gi Kenya koni to giywayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako nikech ging'e ni security magwa onge nam. To mondo mi wari ji 50,000 nyoro ochule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki achiel the same